kende paro mai. Koro mano ende momiyo na wacho ni gini ogima yot tieko malich. Momiyo na wacho ni gini ogima yot tieko malich. Mana kaka chon kineno kaka mheshimiwa Mile Mabona gini kata mana Sanjo masani waziri no wacho ni and the last thing monyalo time ngimane en tiyo gi migosi William Ruto to sani en kanyo maybe any last thing no. To gimomiyo en kanyo en nikech migosi William Ruto nowuoge migosi Raila Odinga to kweth gite odhi owinjore manyiso ni Majni kose bebni kamae ne Gachagua modhi monindo piny to dhi manyo jatende to kore jatelo akwa ng'wono to godiochieng' achiel tidhi winjo ka owacho ni mane wuoda osebiro kwa ng'wono koro wang'won ne uru nyathini kokoso ting'wono ne to nyithindgi te kendo koro chak rwaka mamane kaka gini nyalo rumo. Koro Gachagua mano en twak mabende wadhi go mbele en dakika 30 bang' saa 3 mar odiochieng' chenro kata mar okinyi chenro en mbako romo pod wang'iyo twak mano motenore kod golo okwa PC jalo tend piny Kenya Gad Aguko twak mano